majahigni 54 mawachore nolwar wuok e orofa mar 5 e gwenge ma Kilimani e buore Nairobi. Ng'anyo makamano chakore sani koro chiko kar kano ringre Masiti. Cheno mar bero ofwenyo ni Kavaya chalo gima nogo obindu kata otuomore kamoro matek. Wadhi achiel kachiel nyaka City Mortuary mondo wayud ane lipot makamano. Efi, in thuolo madhi nyime miwane lipot mantie. Erokamano ahinya Milton ka in e studio kanyo. Wabiro ni achiel kachiel ka wantiere kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home mong'ere ahinya kaka City Mortuary. Odiochieng' ma kawuono jodak ma Kibra kachiel kod riwruog jotije ma bende tiyo tije mag ot obago ng'anyo ka gidwaro mondo mi giyud ratiro ne nyawadgi mano Zaituni Kavaya ma bende wachore ni nolwar kowuok e orofa mar 5 e gwenge ma Kilimani mano kama bende notiye. Gisani nonro oyango mana ni ntiere oganda moko 4 mag piny ma Sudan ma bende obila osemako kotenore kod masira ma kamano endo. Gisani adwa mana Milton mondo mi jogo mantiere godo kaendi thuolo mondo mi gilernwa ni to ng'anyo ma kawuono ni endi gibage kochakre Kibra gidhi nyaka Kilimani Police Station ka gikadho Yaya ma nyaka sani koro wantiere City Mortuary kaendi mondo mi gilernwa mana pachgi. Mama inyalo mana leronwa nyingi nyiswa ni to kawuono ibiro kaendi ng'anyo ni endi iwuotho chakre Kibra nyaka City Mortuary kaendi nang'o? Ago erokamano. Mokwongo nyinga iluongo ni Pamela Awiti Ogol. An jatelo mar Domestic Workers Kudhea Union. Wabiro e ng'anyo ni nikech achiel kuomwa manyocho negi Kilimani Estate nolware kwa e gorofa mar 5 nyaka piny. Koro ne litnwa kaka achiel kuomwa emomiyo watimo ng'anyo kwa Kibira wadhi nyaka Milimani Police Station kama kwa yude duoko malong'o. Kwa Milimani Police Station wabiro achiel kachiel kwa luwo Yaya nyaka City Mortuary. To wadwaro ni mondo ratiro mondo yudre. Maratiro koko yudre wamiyo gi 1 week. Ka 1 week okwa yudo justice wabro dok back to Milimani Police Station. Wadwaro ratiro. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro e piny ni. Onge tiende moni neg ng'ato. Inyalo donjo ne titweye. Erokamano. Mana kaki